Dhi nyendo mar podho chieng' kama mi weche manyien gi Kenana Tracy Ouma machiegni. Ker William Samoei Ruto nojiwo rowere ma thur kaendi mano bende kinde mane otimo limbe mare e kaunti ma Kilifi. Ruto ne okono rowere mane kaunti no mondo mi orwak tije duto ma giyudo kobedo tije geko mag lwedo, tije mitimo e kaunti, tije geko madhi bende e pinje maoko kod mago mitimo e thur kaendi. Kaka bende kinde mane oloso, Ruto ne owacho kanyo endo ni chenro nitiere moseket makare ma bende konyo rowere madhi manyo tich e pinje geko maoko. Tuko na program ambayo ya kufuata, program ambayo tunasema ni kazi majuu. Kenya inajulikana duniani kote ya kwamba Kenya ni nchi ya watu wa kufanya bidii. Masomo yetu inatambulika duniani kote. Wakenya wengi wakiongea Kiingereza wanaongea kuzidi ya wazungu. Kwani hamuna hiyo habari? Mko na hiyo habari? Na sababu hiyo Wakenya wengi wanatafutwa na kampuni nyingi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Na kwa sababu tuliona ni vizuri tuwe na mpango ya vijana kupata nafasi ya ajira, na tulikubaliana kazi ni kazi. Ikipatikana Kenya tufanye, ikipatikana kwa mjengo tufanye, ikipatikana kwa mtandao tufanye, ikipatikana nje ya Kenya tufanye. Leo nikisimama hapa niko na waziri wangu Bwana Alfred Mutua ambaye nimempatia kazi ya kupanga vile ajira itapatikana, hasa ajira ya vijana watakaoenda kufanya kazi nje ya Kenya. Leo kufikia leo amenipatia taarifa ya kwamba kwa miaka mitatu ya kwanza tulikuja, kulikuwa na wakora wengi, matapeli, kampuni ambazo zilikuwa zinawaibia Wakenya. Oh, tutakupeleka hapa, lipa hii. Oh, tutakupeleka pale, lipa hii. Oh, kuna kazi mahali fulani, na ni ukora. Hawa watu wote, kampuni karibu 1000 tulisifunga. Na tukatengeneza program. Hata nchi ambazo vijana wa Kenya wanaenda kufanya kazi, tukaandikiana na wao bilateral labor agreement. Mkenya akienda pale tunajua anaenda kufanya kazi gani. Akienda tunajua atalipwa pesa ngapi. Na kama amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya na hana pesa ya kulipia tikiti, sisi kama serikali ya Kenya tunamlipia tikiti. Bora akishafika kule apate pesa zake, arudishe pesa yetu. Si ndio? Ndio tupate ya kumpatia ndugu yake. Ama namna gani bwana? Tuko pamoja? Kufikia leo asubuhi vijana 1541 wamepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Kila wiki, nataka msikize vizuri. Every week tuko na vijana kati ya 300 na 500 wanapanda ndege kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Na tunataka hawa vijana miongoni mwao wawe ni vijana wa kutoka Malindi, Kilifi, Tana River na Lamu. Jalup jatend obila ma Thuru kaendi migosi Gilbert Masengeli osingo bero chal mar arita kwe manie kaunti nendo ma Meru. Singo maket kod mano endo Gilbert Masengeli nochiwo e kindego ma bende ne gidhi chwoyo wang'gi e alapno endo ma bende igeto mar gero e kar tiegruok mar obila e kaunti nendo ma Meru. Gilbert Masengeli ne okono jodak ma e kaunti ma Meru ahinya to jogo eko matimo pith mag jamni mondo mi kik bed gi kibaji moro amora nimar giketnegi arita kwe ma owinjore e alwora ma gintiere. Operation tumeanzia upande ile ya Doldol, hiyo Kipsing yote, Sieku, ukija hii sehemu ya Mkokodo, tutahakikisha tumefakia hiyo area na imepaki salama. Na hao hao tu ndio huwa wametoroka hapo, sasa wamerudia kule. Tukiwatoa kule tutataka warudi huku tena, wakae wabadilike, wakuwe watu wazuri. waishi na wananchi mzuri, si ndio? So each and everyone has to confine within the rule of law. Kama iko mtu amepewa pesa na watu wanafikiria kwamba anaweza kuleta wanyama ngamia na mbuzi hapa bila mpangilio, hiyo nimesema X. Bwana DC, wewe ni mchapakazi. Bwana OCPD, kazi inaendelea mzuri, mfanye namna hii. Tukitoka hapa saa hii, nyinyi muende mjipange. Mimi nataka kusikia wenye ngamia wakisema ngamia inafukuzwa, wapige nduru huko. Mtu hawezi kuingia kwa boma ya watu bila kubisha hodi. Wale officers tuko nao hakuna. Kwa hivyo umetupatia kama ni hii kambi na hakuna officers, umetupatia Loro hakuna officers, huko Ndomoru we have an OCS hakuna officers. We have now a new two new stations. Kuna Kiolo ambao ni gazetted police station, tuko na Ndoleli hapo Antobeto market, hata OCS ameingia, lakini hakuna nini officers. Tunakubaliana watu wetu, tunamwambia atupatie officers. Mopogore gi mano wadhi nyaka e kaunti noendo ma Nyamira kama wayudo kanyo eko ni jatend migao mar thieth ma kaunti noendo ma Nyamira Dr. Donald Mogoi ogo duonde piny mana ndalo achiel tok jochiw thieth manie kaunti noendo ma Nyamira ma bende ne obuogo mar dhi e ng'anyo ndalo 14 poni ok obi winj kwayo margi. Jochiw thieth go nowacho ni thoth jochiw thieth kata nurses matiyo e kaunti ma Nyamira gin mago eko ma bandia ka gie sani jogo eko machiwo thieth e kuonde thieth duto manie kaunti ma Nyamira gin mago mang'eny gi opuodhi. Mogoi oyango ni e kinde mapok ondiko e tich nurses go, migawo mare rango kendo go kok gi obok mag nurses go achiel kachiel kapok oketgi e kuonde go mag chiwo thieth mayudore e kaunti noendo ma Nyamira. Sikia madai ambayo yanasambazwa kwamba katika kaunti yetu tunaweza kuwa na madaktari gushi. Ni kuhakikishia watu kwamba sisi kama county government na pia kama hospitali yetu ya Nyamira County Referral na idara yote ya afya katika kaunti yetu hatuna daktari gushi na hatuwezi ajiri mtu ambaye ni gushi, kwa sababu tunajua kwamba madaktari wanatakiwa kushughulikia uhai wa watu. Kwa hivyo sisi kwa kuajiri wale wanaajiriwa wanaendanga layers kadhaa ya verification ya documents yao. Kowuok e kaunti ma Nyamira wadhi nyaka e kaunti noendo ma Migori kama wayudo kanyo jodak manie kaunti ma Migori dhi bedo kod nok mar pi kuom thuolo malach. Mano endo tok ka jatend sirikal kaunti no ne oyango nok mar omenda ma bende inyalo ti godo e chulo bills mantiere mathoth ne kambi noendo mar pi mantiere Migori kaunti mano mar Miwasco. Kaluwore kanyo kod jatend migawo mar pi e kaunti noendo mano migosi Silas Owuor wacho kanyo ni kambi mar pi kod ler mar alwora ma Migori mano Miwasco ni bandho kanyo sirikal omenda ma kore lach ma bende romo kanyo milion 54 mapok ochul. Not been sustaining water to our clients, but we are promising that we will be able to make this sustainability be a continuous process that people will wish to get water on a daily basis. I know water is a basic need, and everyone would wish to get water. More so the challenges that we've been having. Number one, we've been having this, as I mentioned earlier, that our intake was destroyed by the floods. Being that we've repaired that, we are optimistic that it will be good, because the work that has been done is up to the maximum. Skunde duto mantiere kanyo kod jopuonjre mag grade mar 10 nyaka gie sani endi koro yudo chenro giko mag somo e yo makare. Mano en ler mane ochiw kanyo kod jagoro mongirore e migawo mar somo. Mano en kanyo Dr. Julius Bitok ma bende notimo limbe mare e kaunti ma Kitui kama nowacho ni chenro duto mag somo mag jo grade 10 e Kenya mangima nyaka gie sani niendi dhi nyime e yono makare. So I have come also to confirm on behalf of the government that all the grade 10 students have reported to this school. And we are really very happy, and we really welcome you warmly to senior school. Competency-based education is a very, very special education system. And we are saying this is the education system that is going to transform our country from third world to first world. And these are the people who are going to change this country. That is why the government is putting every resource, is investing every coin to ensure that you have enough teachers, you have enough facilities, you have materials, you have everything that you need so that you can be able to study, so that you can be able to understand concepts, so that you can be able to pass your exam and become a responsible Kenyan citizen. Doho to koro ni ochungo kwayo mar migosi Abala Wanga mane okwayo ka koro giwacho ni nyaka koro giwinjo wach mowuok kuom DPPP kata Director of Public Prosecutions ma bende biro chiwo wach kotenore kanyo kod wachno endo ma bende nodonjne godo migosi Abala Wanga e nyim doho. Unfortunately, the accused person is not in court today. The accused person is in his post. He was admitted on the 3rd of this month, 2026. And Your Honor, I have a medical report and a radiology report which I can present to the Honorable Court. For that reason, Your Honor, we'll be praying for another mention date. The accused person will have recovered and be in a position to attend court. Now that, Your Honor, the accused is not around and we are just being given the medical documents that we can not able to verify at this time. I'd like to make an application that our investigators will verify these documents, Your Honor, before the next mention date. And Your Honor, we want to be clear on what will happen on the next mention date. This matter we have mentioned many times before CM, Your Honor. Your Honor, I would join my co-counsel, Mr. Odege, requesting for those 4 weeks. One, pending the verification that the prosecution counsel seeks to undertake. Two, in the hope that we would also, in between, get the medical report, a further report from the Aga Khan Hospital in Kisumu, where the suspect is admitted. If he's going into theater, we don't know, and we cannot speculate the outcome of that process. So I believe in the circumstances, 4 weeks would look reasonable. Apedha mager dhi nyime e boma niendi ma Kisumu, kama bende obila apisas mag obila mawuok e chuny boma niendi ma Kisumu timo apedha ne jogo eko ma bende koro uso yedhe bandia mago mag nego kute. Basi leo tumekuwa katika hali ya kuraid watu hapa mjini Kisumu ambao wanauza dawa kiholela. Dawa ambazo wanauza hazijasajiliwa kuuzwa hapa Kenya na pia hawana leseni ya kuuza hizo dawa hapa Kenya. Basi tumeweza kunasa washukiwa kama 6 wako ndani, wanaenda mbele ya koti kujibu mashtaka kwa nini wanauza dawa ambazo hazijasajiliwa. Dawa ambazo hazijasajiliwa zinakuwa na madhara kwa, inaweza kuwa na madhara kwa binadamu, kwa afya ya umma na pia mifugo na environment ama mazingara yetu. Tunaambia wakulima wetu na general public ya kwamba wasinunue madawa kutoka kwa watu ambao hawajasajiliwa ama wale wanachuuza madawa mijini. Msako utaendelea kila siku kote nchini. Hakuna mtu tutasasa, lazima washikwe wote. E weche mamoko bende en kanyo ni chenro mag ndikruok ne kawo pande ne timore e kaunti nendo ma Kajiado kod mano ma West Pokot, kama jagoro maduong' motenore kod wechego mano kanyo migosi Belio Kipsang ne owacho ni kinde ma pok ochak kawo pandego ber kichiwo puonj modhi kare ne chife mawuok e gwenge goeko kaachiel kod jogo eko ma bende koro biro bedo ka ndiko jochiw jogo eko ma bende koro biro bedo ka ndiko jogo eko mabiro kawo pande e gwenge goeko. The reasons why we are on this sensitization is not only about issuance, it is also making sure that there is delivery of these IDs. And the people that we are dependent on to ensure that this is done are the chiefs and assistant chiefs, because the assistant chiefs know their people. They have a machinery which they can use, including village elders. We have Nyumba Kumi. So we are sure that the 13,000 IDs will find their way to the owners of the same. Now that we have done this, most of those IDs who are here, we shall be giving them to the chiefs so that the chiefs make sure that they are delivered to the people who came for them at registration level. Janeno mar Kala TV gikanyo bende makela giko mar miyi weche manyien e yonindo machiek kidieny mar podho chieng'. Tudori kanyo kod nyawadwa Julian Ouma kidieny endo mar machiegni pacho. Kinde no bende biro keloni weche manyien sa achiel ma midhiambo. Riti masani nyinga en Tracy Ouma.